Kidi. Wach mogik adana bega kete machuok en ni gi chandruok mantie thurwa en chandruok mar dhier. Dhier ne man mondo watieki, dhier no wanyalo mana tieke kwa yudo haka washirikiana gi serikal. Nikech gima medo jiwo dhier thurwa en systemic marginalization mosetimore ka jowan ni oko mar serikal, ka jowa sama oyudo thuolo mar donjo e serikal, to wan wawegi watamana gi ni kidonjo e serikal tibiro neno. Aduna miyi ranyisi. Higa mar 93 kwa wuok timo multiparty mokwongo. Jaduong' moro ne Kisumo ni Otiyo Mwai. Mane bang' multiparty ne nigi buses. Jowa ma joluo ema nowang'o buses go Kisumo nikech ne en jakanu. To nitie ji mang'eny mosetimnegi kamano. Oila gini wasisiko kwa timo. To samotamo jowa donjo e serikal to wa marginalize ourselves wawegi. Wan kaka joluo kinde koro sechopo manyaka walok paro. To loko paro en ni koro nyaka wayud kaka waserore gi serikal maber mondo mi sama serikal kelo pesa thurwa to jowa dongo to wayudo kaka wabedo tako kaka oganda. Erokamano. Wach mangima kabisa.